Ing'iyo kata samoro jok ma iromo godo kata kimiere ma samoro iwuothe e awendo nitie kaka pur mar niang' omulo ngimagi. Sama gik ma kamagi timore weche gi wuok kama, samoro nyalo kelo buok e chuny japur mar niang'. Sani chuny jopur mar niang' ma awendo chalo nade? Giwacho ang'o? Be gineno niang' ka en gimoro manyalo loko ngimagi e kinde mabiro kata mana bang' timo lokruoge ne kambi mar Sony? Weche matimore gi buogo chuny japur mar niang' nyaka an, nikech an be an japur mar niang', ma nyaka ng'ama nie kambini kawuono ong'e ang'eya ni otiyo matek moduogo confidence mar jopur kata jotich back e trusting gima kambi timo, nikech gini buogo ji. Ing'e ni thurwa ber mar ngima to gi yot mar ngima oyiengorega e tich maber mar kambi marego niang' mar Sony. Nikech ibiro neno ka Sony sama tiyo maber to chudo maber, to jopur onge weche mang'eny. Jopur nyalo dhi e chiro, johala nyalo winjo maber, joma tiyo winjo maber. To mano mana ka Sony tiyo maber kendo chudo maber. Nikech kochulo jopur e wang' sa, jopur onge weche mang'eny. Kochulo jotich msachgi e wang' sa, waonge tabu. Jogi japur gi jatich kochul pesa, to kata johala me area wa ing'iepo kuomgi, kata japiko gene ting'o ji tero kendo duogo mana gi pesa mawuok e Sony. Omiyo Sony to katiyo maber to wawinjo maber. Sama wantie ni to nitie buok, lakini adwa assure jowa ni ok wabi weyo kata ng'ama obiro kani onego bed ni oduogo Sony tiyo maber kaka notiyo chon kapok nokethore chien kacha. Kech sama ne lisini biro nonyiswa ni ng'ani dhi biro to biro keto masin manyien mabiro rego niang' mang'eny, biro rego niang' mapiyo piyo, kendo biro ndiko jowa kende tije. Kanodonjo jowa mang'eny ogole tich, mamano to wach ma ok wayiego, to nye gi assure wa ni onego bed ni gidhi kelo masin manyien, kaeto giyawo lak masin, kaeto gibiro chako ndiko ji mang'eny. Ma warito ni ma otimre mapiyo piyo mondo koro ndik jowa, nikech ng'ani ne ok obiro kata lisini ne ok obiro mondo riemb ji e tich. Wan ne wang'e nobiro mondo ndik jowa e tich mang'eny, nikech sirikal nokoni koro they are not into the business of doing business. Ne gidwaro johala. Koro johala ni onego bika ondik ji e tich, oyaw lak masin, kendo ket masindi manyalo timo other things ma ok rego niang' kende. Nonego bed ni masindi nyalo loso kata ethanol, masindni ne nyalo loso molasses, masindni ne nyalo thedho stima, masindni ne nyalo loso kata pi mimodho ni. Magi kanoketi ni timore e iye ka, to ne biro create jobs ne jowa. Mamane ma wang'iyo ni onego bed ni timore mbele kae, mago engagement, conversations mwasechako bedogo gi ng'ama no list kambi ni mago timbe. Owacho no obiro timo makarang'o, nikech samoro japiny nyalo gombo ng'eyo ka ng'ani nowinjo bed ni kodonjo to timo magi to pok otimogi, to ineno ka kiwacho no jopiny ma gin jotich kaachiel kod jopur samoro nyalo chako bedo gi buok ni to mano watiyo mana kani to igolowa ka, wabiro chomo kanye, koro achiedh nadi mondo gol. Owacho ni osingo ni gini onyalo timo karang'o ma kok otimo to koro inyalo penjo kata kokalo kuom migawo matayo wechegi mondo ni gini nomiwa ng'ama kama kata ng'ama kama noloyo kwayo mar mondo miye kambini, to chal ka gima gini koro bago jothurwa, ma idwa time ang'o ka jaod bura? Already asechako conversation last week naloso gi Honorable Mutahi Kagwe, Yes. ma en CS mar agriculture on the same. Sama ne amanyo CS Mbadi e wach mar chulo gowini, namanyo Kagwe ma bende nomiya nafas mwaromo mwawuoyo mokona ni jo treasury bo chulo pesa cha namba 1. To napenje ni bwana ni kane biro lisini nonego bed nobiro mokwongo to ok oriemb ji e tich. To jogi be nonego bed ni kigole tich, joma ne nyaka chunge tich ni chungo tichulo pesa gi. Jogi no chunge tich, pesa pok ochulgi, dar bido adar gi udi mancha dagi ni onge ng'ama dare ot mora mora modake nyaka tiek chule pesa ne, kati bina tiek chule karang'o. Sirikal kadwa ni ng'ani wuoge ot to nyaka bed ni ochule pesa ne, ma gibiro na gwenyore gi pesa. Imiyi pesa tiwuok e ot. Kamano ok otimore tidak e ot nyaka chieng' moro tiek chuli. To gini be ok wadwa nokaw forever. Wadwa ni ma otim pile piyo piyo. So Mutahi nonyisa ni ing'eni ok wadwa tudore gi lisino directly. Kech machakoro ok ja sirikal. Kadhiye to abiro chalo ja union kata ma insight ji. Omiyo ka nitie penjo to ok adwa penje kocha. Adwa ni penjo ka nitie ta penj minister. Nikech gini po ni e bwo Ministry of Agriculture. Kech magi e joma ne nie conversation cha ema notimo winjruok ni mae kaka ibitim. So ncho kona ni already gisekweto nitie thuolo mane gimiyo joka ni nyaka gi improve kembni gi lak masin nyaka loki gang'ogo. So nakone notime mano mapiyo, kata abe adwaro ni gimiye gima nyalo nyiso jopiny ni to jopiny onego bed ni expect changes go karang'o. Yes. Ma mae nokono dhi miya as soon as possible. So pod arito ok anyal kase
we otime kaka sirikal timo gigegi, lakini adwaro ni otime mapiyo mondo abed gi duoko manyalo miyo jowa ni to konego bed ni gi expect ber to en ber mabiro karang'o. Ing'eni ka